Kaunti ma Kisumu. Japuonj Tom, machiegni chenro kinyi ma kawuono. Kinde ma wadalose sani, walose kama owinjo kanyo ka oganda matindo mamanyo tije. Miwacho ni thothgi e kwan mag jo Kenya masani gin e jogo maonge kod tije. Kendo kama gintiere kar kacha, koland thuolo mar tich, kata obed thuolo mag tije maromo 150, waneno oganda tara gi gana. Oganda wuok oko e kwan mamalo ahinya mondo mi giwuog oko gikwa tije ma kamago. En ang'o manyalo bedo ni timore? In kama ibete kaka japuonj mbalariany. Nyalo bedo ni adieri piny Kenya wasego okenge mar keto mwanduwa kaachiel koda ka omenda e tiego jogo ma kowuok oko to oromo yudo tich manyalo kelonegi yuto makare? Wasetemo to pod wan gi thuolo mar temo moloyo. Nitiere tiegruok mar tije mopogore opogore to nitiere gine moro mawuok, nitiere ng'ikruok moro mawuok e tiegruok koni chakre e somo mapiny mwachop kama koro jogi tiegore e tije mopogore opogore. Gima timore en ni jowa ok nigi gik miluongo ni soft skills. Jowa ng'iyo mana ni to kodhi bedo japuonj en klas to ema odich godo, ong'iyo mana kaka odhi puonjo e klas to ok ong'i ni to onego bed ni obet nade gi nyathi sikul, obet nade gi japuonj nyawadgi, obet nade gi jatende. To kendo kiyudo kama ochakore go ahinya en kama yawa osewuok oko odhi manyo tich, yawa ndiko barupe mondo okwa tich. Barupe ma gindiko kisomo tiwuoro to nyathini kata kiweyo tiegruok mamalo ni, piny kuchocho nok opuonje kaka indiko barua. Wan gi ng'ikruok kanyo ma aparo ni wuok e gimoro ni ng'eny jopuonjre ng'iyo somo ka somo, ok ging'i somo ka gima ikogi ne ngima ma biro. Koro gin ging'iye ni somo ikogi ne tich, en na wach tich to kia ni gik motimo ming'ise kaka indiko barua mar dwaro tich cha. Kaka indiko kaka isebet chakre ichak somo itim kama isetimo ang'o gini miluongo ni CV. Ok gikete mauno. Koro iyudo ka miyo ok gibed moikore ne dwaro tich. Koro ji nyalo dwaro tich mang'eny, ji nyalo ndiko barupe gi mang'eny to ka ang' chopo ma koro ing'iyo ng'ama idwa kaw, to kata mana joma tiyo nigi lweny e yiero ng'ama ginyalo kawo nikech jogi yom yom, gifuot fuot, ok gigine maber, ok gichiek maber. Erokamano. Erokamano ahinya. Iwacho ni kinde ma ipenjo kanyo koro ka gichalo jok manumu, jok moko chiek. Iwacho weche